Nyakoro mogero kamano kuom yiero Ramogi TV Jumapil mokwongo e dwe mar aboro 2025 arwakni machiegni odiechiengni mabende oganda jo Kenya ni kod mor e chunygi bang' tim mar Harambee Stars yudo loch margi mokwongo e tuke mag CHAN 2024 ma obagi alap ma Kasarani odhiambo ma kawuono, kendo bende aparo ni omenda no singnegi ma aparo ni jatend piny koro osechako chuto ne ng'ato ka ng'ato. Ng'ato ka ng'ato no singne ni dhi dok pacho gi milion. Koro mane gima aparo ni koro lwetgi mor ofuko bende mor. Eni kang'eyo ni ma bende empowerment koso en siasa. Emwadhi wuoye kawuono nyakoro Ramogi kawagoyo erokamano ne Nyasaye kuom Harambee Stars loch margi, kendo erokamano ne Nyasaye kuom miyi thuolo mar yiero Ramogi TV bang' bedo gi weche manyien gi Lydia Okeyo, weche manyien mag ratilo. Odhiambo ni nyakoro Ramogi kada wuoye mathoth nikech an ka kod wenda yawuot luo yawuot onagi ma osebiro ka mondo wagogodo mbaka e wach mar rombe mwasebedo ka waneno kadhi nyime kor gwenge. Jokanyo ma siro sirikal osebedo kaluorore ka gitimo gima iluongo gi dho ngere ni empowerment, sir ne oganda. Jomoko wacho ni to omenda migolo empowerment gi gin mag mine kata mag joma tindo. Omenda gi ok ne ter kata mani sikunde kuom ranyisi mondo sir sectors mamoko. Dipo ni en luorruok mar siasa koso en chiwo sir mar loko ngima oganda kaluwore kod pek ma oganda kale. Twak ma wan godo kawuono nyakoro Ramogi e ratil. Wakete ratil. An kod Osako Charles Osako Junior wuod Kabonyo Kanyagwal machiegni Osako. Erokamano ahinya Bati. Mokwongo akawo nafas ni makende mar moso oganda ma jokanyanam. Jothurwa mawinjo maneno wasani amoso gi noimore uru. Mar ariyo akawo nafas ni kaka kijana matin mar congratulate kata oro puoch gi pak ne team mar Harambee Stars, kech mano team maduong' mar Kenya ka kuom loyo mpira mokwongo magitugo kawuono. Kendo en mor maduong' kabisa. Kendo kaka jo sirikal wamor ni president nyowacho ni dhi migi milion achiel. Manyiso ni sani jatugo madhi nindo kawuono wanindo gi milion ofuke. Mano empowerment. Mano en encouragement kendo en empowerment. Correct. Erokamano ahinya Charles Osako. Diere ka nyakoro Ramogi an kod Umoja Julius. Umoja Julius ni wuod Karungu kendo wuoyi mabende ja Wiper Party machiegni ahinya Julius. Erokamano ahinya, we akaw puoch gi pak aor ne Harambee Stars nikech mane team moriwo ji duto te Kenya mangima. Namba 2, erokamano kuom ratil mondo mi wayienge wang'iane to Kenya ochomo kar kanyo yo makawuono. Erokamano. Erokamano Julius. Kaso tunka an kod Wilberforce Otieno ma wuod North Kanyamkago machiegni Wilberforce. Erokamano Bati. Kawuono odhiambo maber. Odhiambo miyowa loch. Odhiambo ma en bende ni ratil. Koro en mor makende. Erokamano. Ng'en nyachich ni to but ni binyo keto na mtego nikech it has been a while kapok adonjo ka. Lakini nikech kawuono odhiambo miyo jo Kenya loch. Odhiambo bende kadwa wacho weche mag empowerment ma bende ok gin maka karafulino. We dondo rikoda iko ni piny. Wadachako wach maduong' kama en wach mar ng'iyo kaka inyalo siro oganda. E kinde mane jatend piny William Ruto ne manyo telo, hie kendo gima pod ji wuoyo kuome en ni nowacho ni obiro ng'iyo joma ni piny mondo ting' gi malo. King'iyo sani wuoth madhi e kor gwenge, ing'iyo samoro jok ma yuto gi ok ni e sekta minyalo wach ni gin joma ichulo osara, gin jok ma girube kata kweth ma wacho ni nitiere piny kucha. Ema chenro ma sirikal kata joma siro sirikal madhi e luorruok gi jotelo mag siasa wacho ni en empowerment. Ok ang'eyo ni en empowerment koso siasa ni kae kama odwa yienge ratil ni. Kong'ie nikech un wenge ka wenge auchiel kamedo gi maga aboro to nitiere wenge mamoko bende muneno godo mopogore gi mwaneno gogi. Samoro kuwuothe papo ni jogi oyudo gima kama ma gima mane nitiere. Osako osebedo empowerment mamoko bende mopogore gi masani dhi nyime ma itayo kod apisi mar PS Dr. Raymond Omolo kachiel kod empowerment makoro dhi nyime sani kuom ranyisi. Kawuono ni jalup jatend piny Kithure Kindiki ne nie gwenge ma Baringo. Nyochacha ne Faruk Kibet gi jotelo mawuok Siaya nyocha ni nitiere game. Luorruok osebet, ji oseluorore ka gi kacha. Aya naneno moro ka nitiere gwenge mag Dhiwa. Moro ni neno kuchande ka nitiere gwenge mag Migori kinde machien kucha. Koro ji luorore, empowerment. Wachaka ne Osako. Ine machako kodi nikech singo no chiw gi sirikal. To ji neno ka jotelo luorore kor gwenge kendo omenda wuotho. Ma empowerment koso usechako go kwand siasa mag 2027 Osako?
Erokamano ahinya. Mokwongo, Yes. ing'e ni iwacho wach maber kabisa. Kendo ajenda ma kawuono en wach mar luoro kata mar jatend piny. To gima jatend piny timo ok noluorore kende, jalup jatend piny ok oluorore kende. Yes. Ok adhi wuoyo Kenya mangima, adhi wuoyo Kaluo mondo nikech Kenya manya neno ni nyo wuotho kama kama, to bang' wuoth jowa wacho nang'o. Nikech mane ka koro adhi chiwo ne ogandawa mawinjowa paro maber. Dho an pok abedie, nabede mana achiel, nikech ne nitie manotimore mar bunge la wananchi Kisumu County. Mano kel joint bunge matindo tindo gi obiro kamoro achiel, to girado Kisumu kacha to gone gi arambe. Ma ajenda gi maduong' en nyiewo bas. An achiel kuom jobunge, an achiel kuom joma nie bunge la wananchi. To king'iyo gini maber bat en ni jowa gigo arambe, gibiro to gigo arambe, gichoko pesa gajenda ma ok gin magin go japiny momiyogi. For example, bunge la wananchi nowacho dwa nyiewo bas, to bas niche en milion 8. Nochok milion 11. Ma chief guest ne en Wandai man waziri mar energy. Nobiro gi waziri mar health ma en Aden Duale. To ne wan kod MPs Faruk bende nitie. Tok mano to pesa no ng'ama ne nitie kanyo kaka area MP ne Dr. Ron. Wach ni pesa ne dhi kete bank, kose kete bank to joge dhi nyiewo bas mondo mi ka gitieko tikelo bas ne timang'ono gi launch. So aparo ni kadiponi sani bunge la wananchi ma Kisumu County bedo gi bas. Magi nyalo haya every day. Domono empowerment. Koso mani lungo nang'o. Nikech gima nche gionge okoro gin gi bas mondo ni Kisumu Joint Bunge Network. To nyiewo negi gi jok mogo arambe gi. Machiegni ni nyocha nyiche Kisumu tuk manye wetangula mar speaker mar National Assembly nyotelo Kisumu kata kego negi arambe ka gidhi gi nyiewo tuk ka magi kelo do mono en empowerment ke nyiche gionge ka tuk koro gin godo nyano ka women rep ma Kisumu County nyicho luongo ne gi sako minuno kumbawa Moroni ma peso ketne agulu mar sako mar konyo mine matindo matimo wala matindo kadiponi mine gi ne nyalo bedo gi nyalo koso olo pesa sako to koro pesa ni sako mano gone gi arambe to ginyalo lota masin 500,000 do mano empowerment. So nyiso ni matis osetimore Nyatike Migori kech Migori koro ji osedhi mang'eny nano ka en Rongo ne gidhi Nyatike gisewuotho and gembe nitie Elisha nyicho luongo gi honorable Elisha ma en MP magem nyo luongo gi machiegni mondo ogone jowa arambe. So anaparo ni kadiponi gigi nyalo timore kech koro nego penji ni nyo gone jotutuka jo Kisumu Central arambe mar jobunge la wananchi ere bas mane koro nego wamegi duration wangeni bas ni osekaw 3 months ere bas benitie bas mine wa matimo wala manche Ruth Odinga man women rep Kisumu County wachne dhi olone gi loan koro nego unjo fuambo onego dhi e ground to interview ne jok manitiere gi ka gin jobunge to wacho ni wakaw jakom mar bunge la wananchi nyiswa ne bas ni ka bas nitie to wacho ni gini koro en gima konyo jothurwa nikech I believe ni bas dhi mbele eloso bas mondo mi okel ne jowa women rep ma Ruth Odinga ba paro ne odhi chako nyiso ji kako ne ogiol pesa sako jo tuk bonego nyiew kanyo gone gi arambe nego wach ni koro tuk okel tuk mondo wang'e ni Kisumu County nyo gone gi arambe ma tuk magi tuk emo nyiew mondo at least koro wang'e ni empowerment ni okonyo jothurwa. Okay, Julius. But to bidake Kenya ka dieri. Yes, adake Kenya. Ing'eni gima neno ka opogore. Ana neno ni gini en siasa. Sama ne wach mar empowerment nochakore gi Kapsaret constituency. Kapsaret no neno gik motere. Kamiyo ma uso chips no miye fraya. Jo saloon no mi giga saloon. Masindo rego no mi jo rego. Ngata sekta ka sekta no ng'iew gigi te motere pap tipogo ni kaluwore gi skills magi ma in ge ground. Bang' mano gi neno ni gini no trend kabisa momako chunji ma ji wacho ni ma e true gimiluongo ni empowerment. From there kama ne gidhi mar ariyo gini no chako lose meaning mare. Mokwongo no chakore kaka empowerment mano tim Kapsaret modonge te makoro timore Kenya ka magi siasa. Ang'o miyo wacho ni gigi siasa? Ka ne en empowerment waseneno gik motimore ywak ng'eny mudo lak beng'eny. Waseneno gimotimore Machakos mine ka nyoting'o pesa manyo migi from empowerment. Gisebedo ka girome buche gi ka gipango gigi te to group gi magin ji 130 nyo miya single fario kidhi pogo ng'ama nochiwo single fario no
dong mane pesa te mano choki koro nipoge e group ka group. Siling 2,000 inyalo chok gi kaji kata ka ni koro an bati ane mana dhi kamoro ipana nyalo golo siling 2,000. But Julius. in gi calculator. An gi calculator ka. Mane gima kigona kwa ibro yudo niya kane en siling 2,000 mano mi group ka group gidhi gipogi to group no ne nigi ji madhi 131 131 ngata ne odo pesa dikal gi wakne o pesa mano biro modonjo ne e ground modonjo fuko ngato ka ngato en siling 65 samo se pogo pesa ni joge te wuok ni pesa ni onge transparency pesa ni onge accountability onego kose go arambe mwach ni ngano miyo kama ngano miyo kama ngano miyo kama tip medo pesa gi te tilando ne jopiny ni arambe ni te ogolo milion makama to grube te mano tiyo en kama ngato ka ngato dhi yudo gima kama mano gima onego bed ni lande podium kapok ji wuok constitution oyie wanyalo empower women but nyaka bed gi transparency. Okay. Namba 2 ochako timore Kisii jo-Kisii echo ywak nye giyudo pesa di jo-Kisii siling 64 joka nyodo 65 ngato ka ngato Kisii nyodo siling 64 siling 64 ka ne empowerment inyalo ng'iyo go siling 64 mondo mi empower yourself onge gima kora neno ka moningo benetim wan gi pesa ka moningo ma sirikal golo wan gi affirmative action fund ma women rep manage wan gi women empowerment fund being managed by the national government pesa gite gidhi kanye are gi gichak timore te women rep gi poka neno mobiro strong ma mondo mi wuogo oko ni ne en mar empowerment mana choko ji mondo tim nwarambe mar ariyo abiro ka Iwacho ni pok ineno Osako wacho ni Ruth Odinga nyocha timo moro machiegni ka mana Muhoroni. mata choko ana wacho muwuok e agulu mar National Government Affirmative Action Fund choko ni kosetim wadwaro ni ngaf cha embe wanene ni ngaf otim achiel ngaf otim ariyo ngaf otim adek ngaf otim ang'wen mogik e wach mar empowerment waseneno programs karingo Migori County governor nyocho chako gimoro ma each and every ward nyocho miyo 1 million nyocho tengo 40 million momiyo each and every ward mondo mi otim go miluongo ni empowerment ber ka en gima omiyo low to komirech nikech komirech ng'ani oinyi ibro chamo rech ni kawuono kiny dong ichake nindo ke chichake doko chani mondo mirech jogi te kata ka ne en empowerment to no ningo benigi miyo ji low ka ongo low gini en siasa Koro low en ang'o? Olo wen ni ka in ja kinyozi ng'iew ni gige kinyozi ng'iew ni masin mag liedo ng'iew ni kombe mag liedo ibed go piny ka in ja masin orego ng'iew ni masin mar orego mondo mi chak tiyo go ok ni kaw pesa mimi siling 65 onge gima nyalo ng'iew gini George Bat king'iyo gini malongo kaka ng'ien kaka adak e Kenya ka gini siasa Wilberforce. But ingen awinjo kaka Osako wuoyo to chalo gima Osako ni to will gi subject awinjo ko wacho ni mheshimiwa Oro noluongo wabunge mang'eny ni ema otelo ne empowerment penjo na mokwongo pesa ni akani the source of pesa ni akani nikech koluongo wajumbe to ng'ama iluongo gi kizungu ni fairly intelligent bro nyisi ni pesa mora ma sirikal tiyogo nyaka kal through bunge allocation notimne pesa ni karango Nyaka pesa mawuok e ofuko na unyo bedni kale bunge. Momiyo apenji ni to source mar pesa ni wuok kure pesa ni akanye jotelo moneno kadhi kaja to golo choko but jogi ang'eno ok omiyi gimoro wach marani no an onge gimomiya jogi chalo gima chiemo kodi nikech mbunge akalo chiemo go mbunge number 1 mbunge tije ok tich mawinjo ka Osako wacho ni wabunge tiyono nyiso ni wan gi wabunge makia tich magitimo. Raila wacho pile ni wabunge nigi tije adek: oversight, making law, bunge kuro. Osako wacho ni wabunge mane wayiero tinde chiwo yuko jamna e piny luo. Gikiani to source mar pesa ni wakure. Ng'ama orieko ng'eyo maler ni mondo pesa mora ma sirikal tiyogo wuok e bunge. To kose wuok e bunge to jo bunge en gi process ng'eyo budget ang'o allocation itimo to ging'eyo ni pesa ni wadhi timo go gima. To Osako wacho ni wabunge wa okawo handout tero ne jothurwa mondo giwach tutam nikech kidhi e gige kichiko iti gik ma giwacho go to ginyisi ni ket kama tutam to kidogi chiko iti to gimosako wacho ni ka gidhi to gimi pesa
ko gisemiyi pesa koka ubedo piny eka uwacho ni tudwa nyiewo ang'o. Nyiso ni gino en karafu, but an miya dakika achiel. Budget maber itimo ni wadwa nyiewo komni, to komni en siling 1,000. To mondo wayud 1,000 ni owinjo wamany George Bati, owinjo wamany Julius, owinjo wamany Osako mondo bi okonywa go arambe. Ka wayudo 1,000 cha to wadwa nyiewo gang'ono kom cha, to Sako to nyisi ni ane ibiro timi 1,000 koka bira go budget piny ni 1,000 cha nyalo nyiewo kom. Nyisi ni gini en karafu. Okay, Osako ni kabro duoko. Aparo ni nadwa chiwo ler ni kaluwore gi mano Osako wacho kono chiwo ranyisi gi wach mar Kisumu bas agra Kisumu bunge la wananchi. No wacho ni en kwayo mano wuok kuom jopiny kapok otim arambe no. But Osako public participation ne ng'ama okadwa mere kongi. Public participation ng'ano tim. Yes, order mondo Osako wuok. Ingeno Osako wuondo jopiny ka. Wilberforce Wilberforce wacho ber. Gini ka parote wakao to kendo wayiego. Gima nyaka wang'e kata sani Bati ka in gi nyathi skul to wacho ni mondo wadwa goni arambe. Ok wanwa bunge kama wantie ni. To watiyo wan gi pesa mathis ofukwa. Wanya wacho ni bwana wacho kiny wadhi Sunday wadhi gone Bati arambe gi pesa wane ofukwa. Pesa ni jogi onge ng'at mogolo gi ne gidhi kony. Kech ng'ama otelo ne gini deputy president ok en ng'ama onge pesa, en ng'ama nigi pesa ne mani ofuke. Faruk en ng'ama osetiyo nigi pesa ne. Wabunge gi gin joma nigi pesa nikech gin joma nigi pesa gi. Kam bungo de wala 50,000 nyaka odhi okadhi bunge. Nyiso niya jogi piny luo aya nyisi ni kwa nikech awinjo kata ka owadwa ma osiepna ni wacho gimoro kama ber ni en ochiwo mar example gi Kisii. Ok owacho ni joluo dak ywagi nikech an piny luo pok onjo kama ng'ama ywak. Gima na wacho mane Wilberforce kunje ni jowagi no ne bedo gi paro mokwongo, bunge no bedo gi paro gi danyiewo bas. YouTube njo ndiko ne ng'at manye tele wachno ne nojienda man center ma Kisumu County ni gidwa nyiewo tuge. Jo Kisumu okang'e kane Ruth Odinga ochako mar nikech ok danga wuon abiaf. But jowagi te jok mang'eyo mana ng'eyo mochomo yo malong'o gin joma osebedo gi paro mar timo gimoro ko giluongo ji. Ka gidogo wacho ni gidwa nyiewo bas kaka jo bunge la wananchi anje bunge la wananchi. To wacho ni nyiewo bas to waluongo ji mogonwa arambe. Dang pesa di kale bunge na dengo ka bionwa arambe. Dong mo pesa mar jo Kenya mi wacho ni dhi gole fa ni mbadi design. Nikech mo pesa mbadi design ma pesa ma jogi digo fuki gi. So kanyo nyaka waket clear. Onge pesa moro mi wacho ni sirikal oro ni mbadi nikech pesa sirikal kata migero go gimoro nyaka kadhi bunge nyaka kete gazet ni gino landi dhi ger. But pesa mar ng'ato moro mfuko kinyal wacho ni no dhi tiyo go nare to tiyo go sadi. Yes. Okay. George ereka wapenjo Osako ma kapoko gini. Yes. In ng'e nade ni pesa go wuok e ofuko? In ng'e nade pesa wuok e treasury? Pesa wuok e treasury ni kaneno ng'amo chung ne treasury. Kania miya dakika achiel. Yes. Ng'amo chung ne treasury no ema pogo pesa. Ng'amo chung ne energy ema pogo pesa. Iseluongo wabunge mabe pogo pesa ma iting'eyo. Ere kaka nikech wapenjore ni to source mar pesa gi wuok kure? Waduoki. Number 2 iwacho ni wabunge go eko ni koro miyo ji gima gidwaro. Mano tij mbunge kata tij woman rep. Affirmative ma Julius wacho cha timang'o nikech affirmative kata ngaf ma wacho kuom Ruth Odinga mane tich momiyo nwa allocate pesa mar ngafno. Ni in woman rep, empower youth, empower women, bunge kama wacho no. Okay. Dongo nyisa ni to how many youths must benefit from GAF kama wuoke no. Okay. Osako na giwach moro wuoke kaso. Okatie fees women rep mora. But abo duoko ka ng'ego ka jasiasa. Nikech an okatie fees women rep mora. Okadhi defend women rep mora ka. Yes. Gima ng'eyo ni ya wan nyaka women rep gima ne owadwa ni owacho. Nyaka giketnwa ni to pesa ma gitiyo kech ang'eyo ni akini sani ni pesa di choni njenga 49 million ma Kisumu County every constituency do million abiriyo. Mando koro gibo duoko wajo piny ong'eyo ni to ngafo sitiyo igni sani Ruth Odinga osetiyo jo wagi bo sitiyo igni gite women rep gi to ngafo gisetiyo go maro monade mano kanya wacho ka. Gimono nego gimo discuss kodun ka ni empowerment madhi mbele ni. Yes. Bol loko ngima ja piny to ben siasa. To kok en siasa to do en dongruok tan ka Osako kech siasa be nyaka bede iye manto die to ken nikech nitie pure politics gi siasa. Kech wan koro gimitimo sani moni siasa mar dongruok mok nitie siasa mar yiero gi siasa mar dongruok motimo sani ni en siasa mar dongruok ok en siasa mar yiero. Koro wadwa wach bar women rep we dhira kanyo kanya dukano kati office women rep abro wuondi to kada ulo jo piny TV ka. Sawa kapo ka mi thuolo Julius ada penjo moro penjo ruka ji ariyo. Aparo ni nyalo bedo gi ler.
Wilberforce wacho ni ineno ka jal mochung' ne omenda ema odhi e rambi to onge ng'ama osepenjo chien kucho ni okawo omenda manowinjo bed ni nitiere e barabara odhi godo e rambi. Dipo ni jogi koro nikech gin joma nie sirikal, ng'ato ok nyal bedo gi pesa ne mar golo, kata kopo ni nyathi moro rem dhi e skul sani, ok onyal wacho ni akawo nyathini nyaka koro gigi te kal mana e budget. Apenji ni wuod Tsunami. Ka yudi gi microphone e gate kuchocho, taneni kiwuok Royal Media. Abu penji ni to vati microphone mari koso mar jo Royal Media. Kata soja ok nyal yieni ni wuok gi microphone. Nikech ong'e ni microphone kata ni nyiewe, to nikech mane tool mitiyo godo, ok nyal wuok kode kucha. En ni, ka treasury minister, emochung' pogo olo jamna, to kosetie eko, but gimomiyo gino ok en dongruok. Okonyo dongruok tinde nang'o mokwongo? Dongruok en ni ka wan ji ang'wen kama, to wabedo piny to wawacho ni bana, wadwaro ni mondo wanyiew bas, mondo waket matatu. To bas wani, mana kaka na nyisi kata komte, bas wani ka wanyiewe, to wadwaro 5 million. To mondo wayud 5 million ni, en ni wasebed, in jakom, an treasurer, to osiepa ni jaguru. Maybe gi osako koro waketo member. Nikech aneno ka en beto hero gik ma karafu. Koro kuse bedo gi committee no, gi structure mar jotend gino. To koro kwa manyo kata manya kwar peres moro, ni obio gonwa rambi. To already waketo ni million wa uchiel ni wasekito ka. Okay. Koro, mednwa gima in go to timore nade. Okay, sawa. Wadwa nyiewo gi icha. To ka in ng'ato biro choko ji, to konyo ni ang'o miluongo nyakwar Perez kopo ni ne un gi gimomiyo waluongo nyakwar Perez en ni an wan gi structure. Okay. Wan gi structure. To mar jogi onge structure. En karafu. Julius kopo kidhiwe Julius waji. But ada duoko sako. Ingeni wang'eyo gima MP chamo. Osach MP ni public. Wang'eyo ni ochamo kwana tamalo 1739 gi nyiriri. Agolo nyiriri. Kura agolo nyiriri. Wadongi 1739. Ma MP chamo mane ma women rep chamo. To wakao ni MP, wakao moka nyalungo nyinge. Wakao kata ni MP mar constituency moro ni X. Juma ne odio gola 200 igo arambe ong'er. Juma manyien odio marigo Baringo gola 200. Juma makin igo moro Mombasa 200. Mara 100 600. Ada penji kwani MC no chako itiyo go sach MC achiel madu achiel ma sino 200. MC usetiyo igni adek. MC usetiyo igni adek. Empowerment nyore kanyo chakore. Mine na uweni. To nyodonjo nyoro nyo yera 2022. Ochambo 739. 2022 nyaka sani ni igni adi. But inano sani inano gimo wagaga kwano mondo miya duogo ka mine ne wacho no wasegi 1600. Aya nikech Juma nigi jumbe ang'wen ochako dhi machielo Juma mogik mana 1800 ng'ani kane account ne mar dwe somo negative. Okay. Namba hiyo maiso ni accountability pesa ni owuok kama nade mane gima jo piny penjo. Namba hiyo ang'o momiyo women kende mabedo empowered, ang'o miyo ginyalo empower youth. En women empowerment. Nikech wang'eyo ni ng'ama miyo e siasa ka ni ng'ama miyo en ng'ama nigi farm stand ma mochung' manigi sigingi ko iwuok ni odhi mikura to kuche no ok bagi ni makati robo ng'ate ndara. Koro gima temo wacho en ni nyaka wabed jo ratiro, pesa ni uwuok kama nade, to ng'ama poge tipoge nang'o mondo mi kane group ni 1 2 3 4 5 6 jitaw yude marom mogik e wi wachno. Jogi okuongo ningo form groups na jogi gi form sako moko ni gitiyo gi existing groups mosebedo ni inge Sanjuru primary school community de moko ni Sanjuru mine moko ni Sanjuru primary school moko ni tiyo godo loka moko echo ni kata wakao ni game gin pok giwinjo gimoro amora ne ginyalo bedo piny magi form sako gikuongi yoro ji ground magi kuongi form sako maka gineno ni women gite at least 80% ose belong to gimiluongo ni sako e koka ginyalo luongo joka kata gimbe gimedo moro matin nikech ka women rep golo 7 million each and every constituency yudo 7 million. En be
plus mar governor wakaw ni governor Ochilo ne golo 1 million per ward. Maiso ni 1 million per ward kaka Nyatike constituency wan gi ward 7. Maiso ni mano 7 million. 7 million plus 7 million mar women rep. Kana empowerment mar 14 million. Dongo jogo tingore malo moloyo gik moko ma pod waneno diere ka maonge kama dhiye. Sawa. But gidi twak ni ber. Penyo mori penjo Wilberforce kata tamore duki dongro kenango. Dongro ken ni kanya osako onge gi koti to bedo gi koti ka uno manso osako dongro ken ni bedo gi moma nyine ngima ni mani onge go dongro ne dongro gima na wache ni jowagi wawe chalo joma wablem ni wachayo jowa majotelo nikech wabunge gin joala gin joma timo kata wan kama wantino kwan wabunge to kadang bed ni owach masolo pesa mokato jogi jomwandu kama gibedere jogi ok ni nono iso kata kinyo dhi bunge Kamu ka ji declare ga mondu gi to poko ngat mo declare ga nen gi million achiel en kama ni en wath kama samo dhi telo so gimata mwache nia wais jo piny ni wawe mix ano ka Julius mix gimoro ka jowa okada cho jo ose fail jo tendwa maybe samo jo piny no gi fail ka gitiyo marach to mano koro wachigi but gimonya ko ngeni to jo mamalo gi nikech sani ka diponi Faruku wacho ni odhi Kanyagwa dala wakacha to mujuma manyando nyaka bedi odhi tawo mateka Faruku nyaka manyi go mathiso ket kambe anjo wala ka Charles Osa kan puko yera anya to ni Faruk biro gojo ne minewa ma Kanyagwa larambe wa keta siling moro 50 ok nyisi ni na yode ka nyambe ngo samora timo wala mako matino tinde town so yiso ni jogi nyoro nyesande nyawa dhi lema kanisa moro lungo sakwe kara chonyo gi CS mbade manye chief guest ket nyogero kanisa nyogolo mich ne matin kaka mbadi ket mbadi we bedo ni CS osebedo jowala kogolo gi matis kanisa ok nyisi ni nyako wuge treasury ke treasury digi chikege moko mbadi ok na accounting officer en the PS mar ministry so nyako ng'e ni jotendwa gi mokuongo onego wamor ni wan gi jotelo manyagolo gi moro ng'e ni chien kacha sirikal ma chien cha gigi njok timore to sani onego wamor ni wan gi jotelo manyalo wuotho ni koromo Sunday kata Saturday to waneno ka nitie ndege moro nitie group moro ni Homa Bay group moro ni Siaya group moro ni Kisumu to kata kanti kata matin to jowatimo go jowakonyore number 2 okay about women kende tu group gin vijende manyo me pes tuk weekend ni dong gin vijende ok gin mine be nyoyudo matin jutuk yudo matin kamo wen kiwedi gi mar deputy president madhi mbele 2 weeks ago niche PS remo molo pogo tuk ne jo tuk ma Kisumu so yiso ni at least ntik matimo repilu ka ok en Homa Bay to en Migori ko ken Migori to en Siaya koro Wilberforce gi owado ma ja Migori samoro be wako ngwayeni ani wan gi joma nyakonyo wa makata matin gigi nje onge pilu actually chakre 1963 gi ok timore ga gi chako timore serikal duto ne koro wapenye to ka gitimore to jowadhi benefit maro monade mane gimone kwa penye nikech ko wadhi riebo jogi kata ka gile bok gitimo gidong koro wadhi biro gi giwonge go to ko biro maonge go jogi wan mino ne tijini wan ma jogi dhinego nikech wan ma gipane wan gi pesa kabiro molenye ndi wan ma jogi biro wacho ni bwana miwo gi moro ornwa to sama jomo konya orni ka kwan to dhi konyore kabisa Osako wacho malich ma mo adama ywak bana Osako wacho ni tinde ndege magifuyo go to ka gilware school moro ni to dispensary makanyo loro onge kata yath tinyiso ani gi empower Ruto 2024 kane ogoyo sirikande mokongo piny no wacho ni wach mar arambe rumo kosariambo Osako no wacho ni arambe timore nade noko wacho austerity measures bana gigi kare ino okiwinji wabro loko ni moko gidok machielo no wacho ni gigi koro nyaka rum mondo ji recover Osako nyisi maler ni gima koro timore en ni sani kalapapla ka gigi ko thoro North Kanyamkago kuma echa tiyudo ka hospital man kucho chiemo na neno kukele TV ka ne yatho rumo no lore lakini woman rep to nigi kalapapla malo nyisi ni sirikal ma wan go kawuono fail nikech priority onge sani nyithindo winjo donje school mag mbalariany tarika 18 nyaka dwe moro 9 bati kamibedo no ing'eyo ni giywak moko noko chul iga mokalo around 100,000 pesa migonyo go yudhe gimine to nitie owacho ni thurgi kuchi luongo nade kanya dhiang kiakie kure okowuok gima wacho ni okowuok e agulu mar sirikal but nitiere gokinyi
Ramogi ka neno ki isomo gazet. Koso gazet no nyocho som moro ka wacho ni Auditor General FCPA Nancy ywak ni to jogi golo pesa gi kure. To pesa ni ichake gi ng'ano jalup jatend piny ma en Professor Kindiki. Tiwinjo konyisi ni joma engineers mamiyo ji jamna gin Faruk. Pes jamna to nitie. To kidhi Baringo kama ni nyisa cha, to nyithindo somo e bwo yien. Priority mar sirikand ni osefail. Kendo mane momiyo seche moko dhiera ni to ere ng'ama nyalo konyo sirikand nikech joma tindo machalo sako gine. E mana paro ni nyalo golo advice. Ni kama koro piny ogike ni priority mar idho ndege cha, pes ndege cha watere school, pes ndege cha watere dispensary, pes ndege cha watere go yedhe osiptende, pes ndege cha iwinjo wuod tsunami water ne governors gi mondo dhi oger go ECD schools. Mano onge osako gini wacho mani en koro empowerment ma en go komiye siling mo matino nyiewo go koti gitai koro tweyo ni mane dongruok kaka no duoki nyisi ni priority mar jogi wechena pod an ngene makoro an kama duoko weche wana ka ingeo samo wuyo ka jopiny neno but we all know ana paro ni mokwongo onego wachi to kaka piny luo kwa wede gi Kenya bigi konyowa. Number 2, Julius wacho Baringo mago historia mo wacho kapile keni president tie to Baringo sebet kena ngo aparo gimone wawach kama duonga ni samo wen dhi yaw school nyune no kanyo odwok bech school chien bech fees mar university chien onyo lande gazette ne ntie gazette maji tenya ka governors ginyo wuwe. Number 2, wapoga ni tij national government gi county government okwanyal blame Ruto kata president Ruto e yath monge kadem mano tij governor Ochilo. So kwa wakongo ngene wacho nikech wadhi Mexico bo miyo Ochilo no pesa no counties no semi pesa te onge county no gol gazette kapa no somo news kabati onge county nyo lande kan onge county masane onge national government onge county government mora nyo big governor step pesa. So county problem e county what address problem a county kwa do address problem nikech kwa dhi county wadhi go governors mang'eny kabisa. So wadhi mix gini wakongo yudo na agenda nikech kwa lor ka bonyo kanya gwaldalo kata gi chopa to ya onge hospital problem ena mar governor ok mar president kitchen no se mi governor pesa mar county hotere ya nini hospital yes koro kwado mix gi to the kepo wala yuda ne line mar wache ni maduong ni pesa mwabiro gi apa ne giwuok kure that is number 1 koro magi to bende gisekonyo bende ginyalo konyo. Number 2 giwuok kure ne moke wachi Wilberforce wawachi wacho ni yani pesa gi ok en pesa ngato tingo ni jo Kisumu ritaura kelo nu pesa en pesa ma wacho ni waburu gonu warambe every okanyal account for pesa ma governor nyongo le arambe okanyal account for governor en governor en gi salary en gi oala otimo gike pes county ben go nyalo tiyo go marach kaka ko tiyo go poko ido audit ma wacho ni pes county marach ko mano to kru dijo audit general ema wacho ni pesa ema yuak ni pesa jogo tiyo go marach ogimoro gi tim Wilberforce onegi bika gi audit report te wacho ni nyaka ni jogo chak wuotho audit report wacho ni pesa oselale county kata governors osekwalo pesa magigolo ang'ono e gigi deputy president osetimne audit ni pesa oselale ofise billion makama e magigolo ang'ono e gito ko wacha kama to wadhi wuoyo ka wadhi discuss wacha chiel ni mwa tieki mwa mix gigi ma jo piny owire gi mo ka okuomwa kaso wuok wadok mwa. All right Julius but wano kwatamore empowerment ne jowa en gima ber kendo mano to gima nyalo support 100%. Lakini kama gima giluongo ni empowerment to kare gitime yo moro moko winjore ere richo mare kopo ni pesa dhi machiegni japiny pesa dhi machiegni gi jopiny to gima rach niya to pesa ni kogikiri ogik pesa di mano mokwongo. Namba 2 komi pesa ka singal fariyo kata 3,000 kimiyo ja group moro ma piny kuch oko birito ne pesa no nyuol mokwongo pesa ni destination mare obiro bi ich jogo no nego bendi ko gise luongo grube gite magise register gimiyo jogi puonj mowinjore ni pesa ni uyudo pesa makama singal fa uchiel kata singal fa par gimo nego bendi utimo ge pesa ni en 1 2 3 4 5 5 silk group minano nitie piny wakaluoka jokedo ka ji 1 2 3 ema samoro ni giparo moro mar biashara jomodong te gibro mana luwa ni
wan wadhi poge kar siling 6,000 wan ji 10 waritu sami pogo pesa mar silk to mondo bede iye kanyo ng'amo empower ji e piny ka ng'amo miyi education ng'amo empower yi e piny ka ng'amo miyi tich ng'amo empower yi e piny ka en ng'amo promote education sani aneno ka serikal ero temo ndi dingetemo ng'eni osako ndalo mane wasomo hostel na siling 4,500 sani o pesa di gine manyo gitere malo to sani giwuono jopiny ne gitere malo ng'amo tuoni somo mano ng'amo iri kama nyagi ng'awecha sani giduoke piny ang'eni higa manyien ang'eni duoke piny ni okay ni sawa en empowerment lakini en siasa mondo mi ni wachung kodu nyocho ng'awe malo sani wawinjo ywaku odok piny namba 2 tije ji koko ma ji osego mineno wagogi ema konyo samoro dongino sani koro land in tons 100,000 mane keno land higa mane mogik namba 3 kazi mtaani oduogo mondo mi empower joga gi koko mineno wagogi kiki gikawo pesa ni cash ni gitere group mano onge empowerment mano siasa gimatimore but yes aligiro ganda wadi wuogo samoro tama to er gima ber ni wapuonjore pile ka pile kaka jomatindo bende yes igeni onego wabed ni to empowerment ma jotimo ni jowagi osekwano mana gwenge maoko ang'amono wa appreciate ka luka jowa benefit mana ang'amono wawacho nikech ang'eyo ni jogem nyo benefit jogem poko ywak de gise ywak do selando ka Kisumu ya kaneti poko ywak kuma giwuok Migori county ji ariyo osetime empowerment ding'wen Rongo pok jogo ywak nyiso ni gimor leadership mor japiny mor kendo gigoero kamano ang'amono wa appreciate kama ber to kaka moro rach to waloso to ing'eni ok wanya wuoye yesi nikech gima koro wadwa jo wetega giwuoyegi gin koro gin yesi gima giwinjo kendo giparo ni timore ka gineno kata kama moro no ywak kech ing'eyo sama professor Kithure Kindiko kata milion 50 Meru to mujumbe moro dhi olal gi pesa no japiny oyudo matin wablame jatelo kos nikech ing'e jite ok owar kata wan kama wantie ni te waji ang'wen gi ok owar wate inya wegi mokano wapogi to ng'ati pok odonjo gi dhot kama olalgo wablame ng'amo weko so wablame ng'amo rigo gocha so iso niya gigi samoro bedo ga waseng'eyo nikech gik moro mameweyo kamoro nyaka bed gi problem yes ka koro wari kama watieke gine meto nyaka wang'e but en ni an kako sako jopiny be konya neno e piny luowa nikech ok abi kada wuoye piny moro amora da wuoye nikech kai kama gini bosebire e piny luo ma gino osebire jowa oseyudo konyruok kendo jowa ni kod geno ni gini en gima ber okonya pinga okonya ni manwa pinga nikech ka diponi sana pingo mama manye Ruth Odinga okete sako masa moro dhi okonyore cha dongo dhi ochono sako go gini to gini ber okonya onego bed ni walengane ni ka be pesa ni ka diponi wak mo bet wabudu kata wacho nikech jogo bonya kwero gi nikech ka weni pesa ni kony to gi konyo to wabudu kata wacho maber ni mi jo bunge pesa bas pok waneno ere bas no mi jo sako pesa cham sako ma Kisumu odoro pesa so that waduo ka ende onego bed luongo wami jogi be timeline nikech adiero kuna ma support ko weni pesa to gida konyo go jo piny to watim ne gi odi tok mano to sani to gini ber okay isebedo ga intiere empowerment mamoko inyalo wacho ngo ki compare gi milongo ni empowerment masani dhi nyime alorore siasa pogruok ni betie koso pogruok ni onge nyaka ne chakre an personally ngeni mowati moja to mar PS mondo molo yes and PS kan yudo no monje Kisumu kata ne dwaro tuk ne yude mang'eny obiro to arado kod yude hotel moro to yude gi owacho ni gidwaro gik mopogore opogore moko no kwa pikipiki moko no kwa mtoka moko no kwa tuktuk nyaka samu wene bases mane okwa PS to pikipiki no tero na pikipiki ginego babe dapa no lande TV ka tuktuk nya PS opogone jogo bases no mi tuktuk gi Nissan no tero na jogo ni sende no miyo jogo jo Kisumu nyiso ni nyaka samu wene jok mane timo transport sector mani tuktuk mor ni PS okonyoge jo pikipiki mor ni PS empower ge to maja tegini PS timo pogo en macha en ngata chiele motimo ngini mato koro leadership biro yes to leaders gitere ore leadership maduong mar county gi leaders mamoko mag region to gipogo macha pogori mar PS cha en kata mana mwatimo mag limo dhunembe git warado gi joka wapogo gi nam wamiyo gi chela adek wakonyo kata mar church wadhi e church wagero church so gin individual support mo miyo jo piny but ngeni mato koro riwo jotelo mang'eny mani gi interest be mar siasa yes penjo maduong' ka ni en dongruok koso siasa ni ei en sir koso sera ni ei gima duong' aparo ni ka watieko nikech nyisa ni sa orumo
ochwakore Wilberforce kaachiel kod Julius Gosako. Gima duong' maparo ni nyaka watim mana kaka wacho uduto, ng'ini accountability nitiere kanye, nikech kata koponi en pesa mowuok kuom ng'ato wuon to tere gi chunye ni mondo odhi okony kamoro, nyaka en bende obed gi mor ni gima nya chiwo cha okonyo ng'at machielo. So accountability no Nyakwaramogi en gima duong' kendo chakore gi in iwuon. Ka in iwuon ka oponi un kweth mag riwruok mano kelne gi solro machal kod mwinjo kwago e mbakani, tu bedo piny tu wacho ni bati wan ok waneno gima no kelno bang' ka nosekele kata gima nowinjo bed ni wanyiewo kwanyiewo. Koro wabro luongo u kendo kaka un ni bang' ndalo kendo mabro luongo kaseyudo report mag joma wuok kuonde manoyudo sirgi mondo wang'e ni to bende gigi timore. Kamanya na CPA kaachiel kod Julius Umoja ma bende Wiper Party kaachiel kod Osako Junior Charles kuom yudo thuolo mari makamu wacho ni wi uler kendo oyie kodwa nyaka kogo piny kendo piny ber. Okoro watiki uru gi kanyo ka onge wach machielo nikech abro duogo ka mondo koro wanon giane. Wach en achiel, wan tam ka ok otiyo dala. Wach en achiel. Yie umi jowa olou we umiyo gi rech. Gima wacho en achiel but Yes. Ka ok otiyo dala. wach mar one term to onge ngama mondo kik jowa bed gi tuo mar chuny 2027. Kanya sawo mi wangi ma waduto te. Okay. Ruto dhi 2027. Okay. Kendo nyaka 2032. Nakwaramogi giko mar twak marwa mar atil tinene ni erokamano ne yawa mobiro ka nyinge George Bati oriti masani.